Jopiny e kaunti ma Baringo nigi kuyo kaluwore gi tho mar jalup gavana mar kauntino Charles Kipng'ok ma nyowito ngimane. Jalup gavanano nyotho e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e buore Nairobi kanyo riko ikore mar fuyo gi ndege kodhi e boma ma Mombasa. Jafwambo marwa Sharon Ong'awo nigi lerno. Thone Charles Kipng'ok ne otiyo kaka jalup gavana ma Baringo kuom thuolo mar jumbe 3 kende tok kane ochamo muma mar apis chieng' tarik 25 mar dwe mar 8 mar higani. Lendo mar tho mare ne ochiw e yor milome gi gavana ma Baringo Benjamin Cheboi, ma bende wacho ni lupot mar tho mare ne omake gi bwok. Wachore ni Kipng'ok nyo nigi chandruok mar yweyo gino manyokelo thone. Kipng'ok ne otho e paw idho ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kane oidho ndege madhi Mombasa. Kaluwore kod wach mane ochiw gi kambi mar ndeke mar KQ midhiambo manyoro, jalup gavana no ne obedo kod chandruok e yweyo e seche mane ndege pod ne nitiere piny ka ndege no ne ikore mar chako ng'wech kowuok e pap ma Jomo Kenyatta International Airport. Kipng'ok ne onyuol e gweng' ma Emom, ward ma Tenges ei Baringo County. Ne osomo e sikund primar ma Emom kod mano mar sekondar ma Tenges, kapok ne odhi e sikund sekondar ma Kijabe e kidieny mar A levels. Nomedo sombe e mbalariany ma Baraton kama noyudo digri e somo e rang'iny mar weche mag ohala. Bende ne otiyo e bengi kod bad migepe mopogore opogore mag piny owacho, kaka bod mochung' ne dero mag kano cham e pacho ka. Chia mare ne oneno ahinya kaluwore kod lokruoge mane okelo e sekta mar pur kod ohand majan. Jotelo mopogore opogore pod dhi nyime mar oro ote mag lit kod kuyo ne familiano. Jatend piny Kenya William Ruto oywago jalup gavana ma kaunti ma Baringo Charles Kipng'ok ka opuoye kaka jatich makare mane okelo lokruok e sekta mar pur majan. E otene mar kuyo, Ruto owacho ni tho mar Kipng'ok ok en lal ne anyuonde kata jo-Baringo kende, to en kuyo ne Kenya mangima. Jatend piny omedo ni en gima lit ni Kipng'ok owito ngimane mana ka nochako tije kaka jalup gavana, kowacho ni komno dine omiye thuolo maber mar tiyo ne jo-Baringo. Ruto bende okwayo hocho makende kod kwe ne familia mar Kipng'ok, gavana ma Baringo kod jo-Baringo duto e kindegi mag kuyo. Ringre mar Kipng'ok okan e kar kano ringre mar jomotho mar Lee e seche ma bende irit timne kopo mogik. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.